mar omenda go. Kawadhi nyime ni jatend arita kwe ma Imbo mar Kenya Isaiah Nakoru okwayo jopiny mondo ohore ka irito lipot ewi jatuo ma ichich ni nigi tuo Ebola e gweng' ma Nambale, kaonti ma Kakamega. E oboke mawuok e bad migawo mar thieth e kaonti no, dichuo no ma jahigni 32 ne olimo Imbo mar piny Uganda tarik 15 mar dwe ni, kama ne oyude hinyruok e tiende. Nochope e hospital kod ranyisi moting'o olo mar del kod oko manigi remo. Gisani orwake kar thieth ma St. Mary's Mumias ka oyudo thieth kendo imed timne nonro. Ma ibiro sama kaonti ma Mombasa bende keto chenro maka kod kacha mag gayo tuono. Kuna mtu ambaye alijileta hospitali na kutafuta matibabu kwa sababu alikuwa na injury kwa mkono ya kinonda, na alipoenda pale kwa sababu ile habari alipeana ni kwamba alikuwa amesafiri kutoka nchi jirani. Kwa hivyo maafisa wetu wa afya waliona ni vizuri waweze kupima kwa sababu ya yale ambayo yanafanyika upande ule. Kwa hivyo walimpima na huyo aliweza kuonyesha dalili kwamba katika mikojo yake kuna damu. Kwa hivyo nataka tuondoe hofu miongoni mwa wananchi na watu wa social media wawe kidogo wawajibike, wasiwe wanasambaza kila habari bila kwanza ijathibitishwa, kwa sababu wanasusha hofu isiyo na maana kwa wananchi. Ne wariwo paro kaka migawo mar health kod jo response kaka Red Cross gi MSF mondo wang'i kaka wanyalo pool transport kaka ambulance. Sani wa train team A no wacho no bedo gi teams adek magi jok manyocha watiyogo ka covid ng'eny, omiyo koro nitie gik moko mang'eny mok watim nikech tayari ne gisebedo trained. En mana ni wahakikisha ni infection prevention control sama odhi kawo nyiriri mag del kata sample ere kaka nyalo rwakre mondo kik oyud tuo.